EACC oyudo puoth mar doho mar geng'o chudo mar silings bilion 6.16 kik dhi ne kembe moko kowuok ka NYS. EACC ande odhi e doho ka tudo kembe gi mibadhi kendo ni ne ok owinjore chulgi nikech mibadhi mitudogigo moriwo tiyo kod obok mabandi yudo rak kod bedo ne ok gichwalo mwandu mane owinjore bed ni gichwalo ne NYS. Cynthia Onyango miyo ler. Duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC ne ochwalo kwayo e nyim doho kadwaro ni kik yiene agulu mar bad migawo mar NYS chulo maromo omenda bilion 6.1 ne kembe ma itudo gi mibadhi mar kaka ne giyudo rage kod ni moko ne ok ochwalo mwandu mane owinjore gichwal kaluwore gi orak mane omigi. Kaluwore gi EACC, kembego gin Schoolwork Enterprises, News Tool Mart Trading, Ratego Technologies, Real Tool Trading, Cop Tool Trading, Horizon Limited, Leaselink General Supplies, Link General, Jimchair Enterprise Limited, kod Tyson Limited. Jogo ma itudo gi kembego gin kaka Ben Gedhi Wangui, Elizabeth Wangeshi Ngugi kod Susan Nyambura e kind mamoko. EACC lero ni ne gichako nonro bang' yudo ripot ka owuok ka jatend migawo mar chenro mag jopiny kod weche kit chwech ka ripot makamano ne en manyiso to ewi chudo ma kembego bandho NYS. Nonro mar EACC ne oyango ni kembego 6 ne ochiwo barupe mag nyiewo kata LPO 277, oboke mamoko manyiso ni mwandu ne ochiw, kendo gowi mane owinjo chulgi ne romo silings bilion 6, milion 167 797,655. Kembego wacho ni ne gichwalo mwandu ne NYS e kind hik omenda mar 2013 nyaka 24 kod hik omenda mar 2015 nyaka 16. Nonro mar joked gi mibadhi lero ni apisas moko mag NYS ne otudore gi weg kembego e tiyo gi obok mabandia kata obedo ni mwandu to ne ok ochwal ne NYS. Mibadhi mamoko ma EACC otemo yango e oboke makamago oriwo koda ka riside mabandia, sei ma ogo e tok chik, oboke mag LPO kod mago mag S13 mathothgi ne gin mabandia, ka bende oyangore ni 248 kuomgi ne ok ochapi gi apis mar sirikal magoyo chapa. Moko bende ne onge kod sei mar jata chenro mar omenda ma bende ong'ere kaka accountant kaluwore gi dwaro mar chik. Duolno wacho ni kod adieri ni mibadhi ne obedo kendo mwandu ne ok ochwal ne NYS. Ka ewi mano bende giseyo jata tije mar weche omenda ka NYS mano Samuel Mundanyi Washenje ka itude gi tiyo marach gi apis mare kuom goyo sei e riside 245 mag LPO e kind riside 277 kata obedo ni ne ong'eyo ni gin manigi mibadhi. Gie sani doho oyie kwayo mar EACC mar chungo chudogo nyaka tiek winj burano makwedo okang' mar chulo kembego. Cynthia Onyango, Ramogi TV.